Ka koro entiere e od bura kendo odiochieng'ni ma kawuono. Bagno Network, ikonwa pach jodak e kaunti ma Mombasa odiochieng' ma kawuono. George. Erokamano ahinya Cleophas Luoch, mana kaka iwache no, jodak e kaunti ma Mombasa kae bende gikoni gin be gidwa ni gigoye dhogi matin e wi wach paro mar chik mar omenda ma koro sani osechopo e somo mare mar adek e od bura. Wang'eyo ni kawuono ombulu idhigo. Adwa mana winjo ni to gi to giwacho ni geno mane ma gintiere godo e wi wach paro mar chik ma kama. Odhi kadho kipachgi koso odhi gore piny, to kokadho midhiero mane kata ber mane monyalo kelo. Wach machiegni ka chakna chaka gi nyingi to inyisa ni wach mar finance bill kata paro mar chik mar ombulu ni in mane ma Oh, gi nyinga giluonga ni Joseph Oyier, aja Migori. Ajadak ma Mombasa. Kawuono en odiochieng' ma mogik mitimogo voting ma finance bill. To adier makende kaka wan jo Azimio, aparo ni waonge muscle mar yombo jogo. Jogo dhi kadhe. To finance bill en gi impact. An kaka japiny, gino dhi hinyowa. Nyocha aneno ka gitimo some amendment e house levy. Gigole from 3% to 1.5%. Koro manyiso ni kata house levy no, aneno mana ni kata gima odhi konyogo ji onge nikech onge kaka ibo ng'ad jatich. Kwa mfano, ondik ng'ato 10,000 per month to ing'ade 150. Bibo miye ot mar milion 3. Koro manyiso ni ma en pesa ma sirikal dwa mana mayo jopiny mondo gitimgo gigegi. Koro an gima de amendment madino tim maduong' en mar VAT 16% VAT mar fuel. Ni ma fuel ni koweye mokalo 16% to life gimoro amora oidho. Nigi wan gi factories matiyo mana gi diesel, wan gi stima pod bedo generated gi diesel, wan gi mogo pod irego gi diesel. Omiyo ka VAT 16% odong' kanyo to onge gima gino okonyowago. Ma in koro kipachi ni ise give up, ise amua ni gini dhi kadho. E onge miracle moro manyalo timore ma otamre kadho. Kipacha onge miracle manya timore nikech anyalo paro kata ka awamu mokwongo kanigo voting ma finance bill, wabunge wa nyaka mag Azimio moko no skip ma ok odhi. Manyiso ni joka gin gi numbers to jogewa moko be bagni. Koro geno ma jopiny kata an owuon geno na ni gino nyalo wanyalo lo jogo to onge. Mano gima onge. Erokamano. Erokamano ahinya. Wayude e pach jadak machielo. Chakna chaka gi nyingi to inyisa ni to pachi en mane korka wach finance bill ma kawuono igoyo ombulu e od bura. An iluonga ni George Gawiri. An jatich mar uso geche Mombasa ka. Wach mar finance bill ni, ato chunya osewuoke. Mokwongo, kananeno jood bura kobedo e bura mokwongo ka gi pass wach ni endi, naneno ka nitiere ywaruok. To gima nachako neno mokwongo mane nyisa ni gino ok nyal dhi kalo, ker owuon owuon nowacho nong'iyo gi wang'e te, nodwa neno ni mbunge mane mabiro kalo finance bill ni, nikech odwaro ni mondo gini mondo odhi okony jopiny. To wan kwang'iyo chien mar gini tok wachni, to waneno ka nitie geno mopondo matut kabisa ma ng'ama ok nen ma ok ne mbele to ok nyal neno gini. Ato naneno ni nitie gimoro mopondo ling' ling' midwaro mondo otimre mondo omi japiny kik bed e dongruok makare kata odag e maisha maber. Omiyo gima ang'eyo ni kawuono chikni jogo dhi kale nikech ker owuon owuon nosenyisogi ni gin nyaka gikal. To gima wuoro ni wan kaka jopiny ne wayiero wabungegi mondo otinwa e county level kata mane wayierogie. To ka wang'iyo gi kawuono giringo county level gidhi Nairobi, giwacho ni koro sani gin gitiyo ne president, koro jopiny gitimo nade? Giloko ne wengegi giwewa. To waneno gi, omiyo sani japiny bed moriek kamitero ombuchi, tang' king'e malong'o ni ng'ama iyiero ni kiny nolokre kodi koso kiny notini. Awinjo ka jopiny bende koni jiwo jood bura to chutho mago mane ok obedo e bura thuolo mokalo ni wang' ni gi make sure ni gibedo e bura ma kendo kik gichak giringi kata kik gibare mo gibedo e bura. Kopo ni gidhi gi te ma gibedo gi te, ipani nitiere lokruok manyalo bedo? Kade bed ni ginyalo bedo gi tiegi kabisa ma ginyon piny ni wan odwa kama wantiere ni ema ne jopiny oyierowa. Kata bed ni ng'ato miwa pesa machal nade to ok wanalok wang'wa ne joma noyierwa manogonwa ombulu. Ok wanalok wang'wa. Ka koro sani An kaka jatich mondiki, kidhi ng'ada pesa msacha niwacho ni idhi gerna ot. Ot mane midhi gerna mar 3 million minyalo miya. Kata ka misacha manyalo gero ot mar 3 million no, ema samoro ok rom. In iwuon kaka japiny ineno adier inyalo miyi ot mar 3 million gi sirikal. Nochakre kanye kata e diere mag kwerewa nyaka kawuono. Kata e sirikal mosekalo nyaka sani, ne usenene mano. Koro mabiro ni ma to wuok kon mane? To wan awana e Kenya kama wantie ne ema wantiere, ok wadak Amerka kata ok wadak kanyo, wan mana Kenya ka. Omiyo, nyaneno kowuondwa ni odwoknwa ni gas gi odwok piny, nitie gima nyowacho ni odwok piny. Gas ok nyal biro ni e dhoot ka ok okele gi transport. E dukani kama iuse gas no ok onyal chope ka ok ikele through transport. To transport ka koro petrol osebedo malo, diesel ni malo, ere gima odwokni piny kanyo jo Kenya Nam? Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Wayude ng'ato mogik kaendi. Nyisa ne ni kawuono budget ni kata finance bill ni en e tielo mogik. In kaka jadak e kaunti ma Mombasa kae, paro mane ma in godo to ng'ur mane ma intiere godo? Kuom nyinga iluongo ni Jalwedo, jatich ma Mombasa ka. Atiyo Canon Tower ka waloso wuoche ma waloso tije wuoche gi watwang'o. Wach ma dawach kuom wach mar finance en wach ma koro mogik ahinya niwach kawuono ni ema jo wabunge gi dhi kalo wachni. Kaluwore kod kwan mar jo Azimio tin. To kuom pachwa wan wawegi wasong'e ni gini idhi kale to pod wadhi bedo abeda gi tich matek. Koro gima dwa watem wacho kuom jo wabunge magwa modhi kacha cha, gima kama ka chunygi gitem tamre, to niwach gini to kata gitamre to idhi bed idhi ketgi kacha ni mondo gitim. Koro wan kaka wan jodak makare, wadhi bedo gi tich matek niwach kata na wach finance ni ute mane wacho ni finance ibiro chung'nwa e utegi. Ute mwadakie mondi ema chulo sani otamre kaluwore kod finance waonge go kaka wan jo kibarua, waongo pesa. To kendo iwacho ni idhi wagernwa ot michulwa pesa. Koro ilazimishwa kod gima ok nyalre. Wan kaka jodak ma Mombasa ka ni onego bed ni warango gini matut sana niwach koro waseneno ka koro piny osebet matek ma koro nyaka wadog chien. Warango ni jowa mwatero no kar gini ni ka gikale to ka giduogo to gibiro timo nadi? Mano e wach ma wan kod wach mar wabunge. Mana kaka iwinjo janeno mar Ramogi TV, mago mana pach jodak e kaunti ma Mombasa kaendi ka giloso e paro mar chik ma kawuono nitiere tielo mogik e od bura. To mana kaka